mosebedo kanitira ahinya. Ing'eni conversation moro na aneno kadhi mbele America kucho tapani kata institutions mang'eny mani wacho ni pesa ni kaka mar USAID nichitiyo godo gi CIA mondo miyo roch sirikande mag Afrika gi sirikande kuonde manche gidwa donje. Mamano be aparo no donjo mane buo sirikal mar Trump. To aparo ni kawa duogo Kenya kato gimonego be ni timre mana kaka neno Fredo wacho ni nyaka bede communication maler. Mondo sirikal wach ni kata ka fuong ni nitiere mar 90 days freeze ni to wan nitiere kaka wapangore. Mondo mibe japiny onego ng'eni ni gini okenie ni gima definite. No wache ni 90 days. Manyiso ni en dweche adiwa, dweche adek. To dweche adek ni nyaka wabed gi contingency plan ma kuonde manche yedhe nitiere. Nyaka bed ni yedhe dhi mbele mondo joyudi. Gima paro ni tago jo Kenya ni nitiere jok mabedhi loose teach. Jok manche tiyo kuondego maparo ni kata communication ni neno kose dhi ne ji me wacho ni koro sani tich gitimang'wa kik gibi mang'eny gine yudo ni kichak dhi tich tarik 1 dwe ni. Koro mano be aparo nogo ji gi kibadhi nikech yudo ka sami tiyo kanyo ji mang'eny manitiere mayudo kony kuome sirikal be yudo osuru kuome. Koro konyisi mano to gi sirikal kaka mar America be nche konyo institution mang'eny kata training kata mag jo security ginigi kata research. Koro mane mwapenjo ni mar Kemri sana gine magikonyo tumo kata PEFA kata PEFA kata ma CDC. Koro yudo kama gik makoro oyudwa kibadhi to mana kaka Fredo wache president machon Uhuru Kenyatta no wacho ni this is a wake up call. To gima na penjrani ya kandalo mane entiere cha endak ne bede gi that wake up. Nikech ene madino golo wa shidani. Igni apar mane entiere cha dino keto wa makano wewa to ne no wewa ka wan financially sound. Ma health sector nikech ne na chiel kuom big 4 agenda mare universal healthcare. Manyiso ni sani no konego bed kata no wuoyo wache ni no nego beni kama no wewa no ko bed kata gi shagi ni makoro wawacho ni nikech no dino wewa kama ber ma healthcare ne na chiel kuom gik mane dhi bedo free kaka no promise. Kora pani mano be en conversation to mogik to gini kik gilokoro mar siasa. Nikech gini koro en gima inyo ja Kenya owuon kendo mako ja Kenya mapiny. Koro nego leaders stay be together mondo gine ni to gini to koro sayudo waka. What is the way forward? Bunge nigi tich nikech ang'eni sani wane process mar loso budget mar hik manyonge mabiro. Koro sani magi